Pod wan mane kaunti achiel ma Kisumu ni area ni Johand lewni mag Mitumba mabende uso lewni makamago eko e chiro ma corona e boma ma Kisumu. Koro kwayo piny owacho mondo ochorne gi nyime saa mar curfew kowuok saa 1 ma otieno nyaka saa 2 ma otieno. Johala go eko mabende yande no riembi e chiro ma corona kanyo ero Ywak ni kum mar curfew mochakore saa 1 ni eri mabende okete kaunti ma Kisumu miyo ok gitimo hala magie yo nero makare kendo giyudo lal mathoth kuom jumbe go eko magisebedo kata ma curfew ni osebedo katiyo. Johala go eko mabende yande no kume uso e chiro no ero e thuolo no ero ma romo jumbe 2 mosekalo ne geng'o landruok tuo mar corona. Bende wacho ni tuo ni eri osekelo negi lal mathoth mokalo nyaka no chakre e pacho kaindi kama indi kaka ne giloso kod od fwambo marwa mar Lolwe TV. Gik mosekale mang'eny e chiro kae kaka Johand Mitumba. Ing'eni tich mar Mitumba en tich ma nyaki land lawi ama nyaki land gima in godo kokiusi. Koro kaluwore gi tich mar Mitumba ni endi okinyal go koko ama okinyal luongo welo ka mask ni e dhogi. Kech mask no in kode 24 hours. Idwa go kode koko mabeste moko ng'ami wuoyo godo ok timang'o ok winj gimiwacho. Chuno ni koro kaluwore gi landruok mar tuo mar corona watema mak mana ni oteko kwa nyal. Boda kamwatie nyaka ne corona donji ma jo Mitumba wuogi ne wabedo gi shida nikech koro jo miting'o ne onge kech jo Mitumba go kanitie to gine mwabet ne wating'o gi miyo jomoko dok gi yuto mag gi ot. Miyo jo boda no bedo gi shida ma jomoko no otemo manyaka pikni nikech ne gikoso kaka de gichula piko. To koro duogo mar jo Mitumba kaka ne gikwano days mano migi ma giduogo wige mano migi no mi waneno lokruok kendo no miyo koro jo boda mor kendo ne giyudo kaka ginyalo konyre. Koro wan wamor gi sirikal kako sebedo kata kokedo gi ler mar kae gi kaka ji nyalo tiyo nikech ne wang'iyo kaka wanyalo koro beto oko to ka bende karwa mar yuto jogi bende koro onge ne wabedo gi tich matek. Kaka wan jo stadium nyocha no lorwa wige 2 ka ok wati. Wige 2 no affect ji mang'eny kabisa nikech wajoma jo hand to mouth mako wuok modhi otimo hala eka dog manyithindo chieme ot. Koro kuom wige 2 go nyocha wawinjo matek kabisa. To kata kamano wang'eyo ni tuo ni en tuo makoch manyaka sirikal tem kaka inyalo thire. To waneno ni ka ponono inyalo tim extension mar curfew mondo wawuok kata saa 2 instead of saa 1. Kech yudo kodiochieng' wabedo kamoro achiel wa interact warito measures mochiw gi sirikal to kochopo saa 1 tiriembo ji makoro ji tuo moratu ma barabara